Joriemb apiko e boma ma Homa Bay kod alwora mar bomano medo ywago rochruok mar arita kaluwore gi monj ma jomaundu monjo weg apiko go eko. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, monjgo osekelo tho mar jo bodaboda moko kendo apiko buora bende osekwal. Joriemb bodaboda e boma ma Homa Bay kod alwora mare osebedo ka ywago rochruok mar arita kwe sekta no kaluwore gi jomaundu moko ma sani koro tuch monjogi kendo mayogi apikni mag-gi. Ma en bang' kachiel kuomgi mowuok e wuod ma Lambo e kachud bura ma Suba North ne jomaundu monjo dalane ei otieno ma onege kendo kwalo apiko ne nek manomiyo jopiny ochako timo apedha ne jomaundu go eko, apedha manoweyo koneg acheji adek. Jomaundu nyicho dhi modhi nyaka e ode, modhi mogoye mochweyo tho aeto gikawo nyaka apikone magirepo nyaka jaode. Omiyo wawacho kaka jo sekta mar jo bodaboda ni ok wamor gi gik mosebedo ka timore, kendo wakwayo ni wan kaka jo bodaboda wakwayo ni mondo wayud arita maber koa kuom sirikal. Wadwaro justice nikech wambe wan achiel kuom jowa monego bed ni bedo gi ratiro mondo sirikal omiwa arita maber, kendo wakwayo ni mondo family mar ojokosore mondo oyud justice kendo giyudi kaka gibiro winjo kaka wach wuodgi biro gik mos gisewito. Kombe mayie ndiko ji e grube gi mobiro kaka new members, kindly please make sure ni ng'ama da biro e grubi ng'ano biro gi barup chief moa dalagi madhi bitisha ni ong'e ng'ani mobed gi nonro ne maber makata gimoro timore to nyalo luwo ng'ato nyaka dalagi we kawa ng'ato ne ndiko. Telo mar bodaboda e boma ma Homa Bay wacho ni sani koro dwe achiel ka jomaundu osemayogi apikni 10 ka jowetegi adek bende osenegi kod nek makoch bang' mayogi apikni ge. Kawuono ka wakwano jo bodaboda mosetho e dwe ni kende gin dhano mang'eny madhi mana adek, apikni moselal to ohinga 10. Koro wakwayo ni polis nyaka donji mondo oti machiegni gi sekta ni mondo rit ngima jo bodaboda. Jo bodaboda nigi ratiro mar ringo kamanyo pesa kaka joma moko. Jo bodaboda nigi ratiro mar dhi kamoro amora e Kenya ka nikech nitie polis monego bed ni rito ngima ng'ata ma ja Kenya. Mar ariyo, stage mora mora machakore Mabei kama ok opuodhi gi social services to kod leadership mar this sector ok wabiyie mondo bedi. Koro king'eni chako stage moro kama ok wayie mapok wapuodho to chak chon mondo iwuogi, kech stages ma ok wang'eyogo emipande jok maricho. Giwuondo ni giriembo apiko to kare gipondo mondo gichiw report mar nonro mar jowa mondo yud jowa mondo jokuoge onegi. Giwacho ni sekta mar bodaboda ema sani koro ndiko rowere mathoth ma bende tiyo matek mar yudo apikni ma giriembo go eko, to jomaundu go mayogi e yo ma ok owinjore ka gidwa ni telo mar arita kwe kaunti ni oresgi e lwet jomaundu go. Pikipiki sani beche tek, ogik 300,000 olawo bech gari. Koro ka ng'ato nyalo bukore gokinyi ni itiyo matek to gikone to ng'ato ma pikipiki e yo machalo kamano ok owinj maber ahinya. Sani samoro nyalo nindo makata chiemo kichiemo mondo chul pikipiki to kichiwo gokinyi yudo ka pikipiki ni onge. Koro wakwayo arita kwe mondo mi okonywa. Mar ariyo wakwayo jogo mariembo pikipiki mondo gibed ane akicha. Kopo ni in gi pikipiki kidak e lande, we kaw pikipiki ni we landi ochiel. Make sure ni so pikipiki yot makata ka kome manindo oko to komo nindo oko to pikipiki obede ei ot. Telo mar arita kwe kaunti ma Homa Bay okoni gidhi nyime giluwo wach monj ma sani koro itimo ne jo apiko e kaunti ni, kata kamano ne gikwayo jopiny mondo were kod tim mar kawo chik e lwetgi ni ginego jogo ma gichich go. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.